Kamano bende ote mag kuyo omolonwa ka kama gavana ma Homa Bay Gladys Wanga wacho ni Kenya wito miyo maratego, wakuyo gi familia mare to kod ne Homa Bay mangima kama ne otiye. Ok wawito mana jatelo kende, wawito miyo, japuonj kendo jaked ne ratich oganda. Bedo jatend maendeleo ya wanawake, jaod bura ma Karachuonyo, jaked ne ratich mine, Mama Phoebe ne oyawo laye ne ji mamoko mondo oluw. Ote mar ariyo kanyo en ote mowuok e kaunti ma Kisumu, mano gavana Anyang' Nyong'o wacho ni en buok ne an koda Dorothy Nyong'o e wi tho mar Phoebe Asiyo. Osebedo ng'ama nigi nengo kendo jajipo e ngimawa. Ber mane okelo e siasa kod dongruok mar pinywa osendiki e sigandwa kendo biro bedo rapar ne nyithindwa. Wakuyo gi familia mare. Ote machielo en ote mowuok kuom gavana ma Migori mano Ochilo Ayako. Owacho ni e lo Migori kod an wachwalo kuyo ne familia, wede gi osiepe mag Phoebe Asiyo. En miyo maratego ma osekelo lokruok e Kenya kod jiwo ratich mine, chiwruok ne tiyo, chiwruok ne tiyo ne oganda ibiro med paro. Ote machielo wuok kuom Laktar Mark Matunga ma bende en jalony e weche mag ICT. Owacho ni awito watna kendo miyo ma osiepna mane obedo motegno e chwalo agenda mag dongruok mar oganda, mine kod oganda duto. Homa Bay owito jatelo kendo miyo manigi chia. Ote machielo wuok kuom Martin Owino, mano jaod bura ma Ndhiwa, ma wacho ni rambirambi mare ochop ne familia mar mosenindo Mama Phoebe Asiyo en lal maduong' ne Kenya. Ne en mentor ne jo Kenya mang'eny e yor lony mopogore opogore nyaka e paw siasa. Nyasaye mad chiw hocho makende ne familia kaachiel kod osiepe. Ote machielo wuok kuom ogaye mar ODM Raila Odinga ma wacho ni ooro kuyo kod, ne, kod anyuola kata ogaye mar ODM Raila Odinga okuyo kod anyuola mar Mama Phoebe Asiyo. Oywage kaka japuonj mane oloko ngima oganda, miyo mokwongo donjo e miyo mokwongo donjo e siasa bende owacho ni oratego kendo ne kedo ne ratich mine telo kendo ling'any mare mar telo ibiro med paro. Nyaka romo gi mago mana moko kuom ote ma bende odonjonwa.